Yakoromogi sadek mar otieno odiochieng' mabende koth mapek medo chwe gwenge mopogore opogore boma ma Nairobi. Wuoth obedo matek nikech kuonde mathoth pi opong'o, jogo matiyo gi wang' apaya mopogore opogore ok osebedo gi yot mar chopo e mier mago mosewuok e tich mamoko pod nitiere kuonde gi mag tich. Kuonde mamoko bende kuonde dak bende udi donje alworago ka en midhiero mathoth e chuny boma ma Nairobi odhiambo ma kawuono. Magi nitiere kod mamoko bende otimore odiochieng' ma kawuono e gwenge mopogore opogore iko mar jaod bura ma Emurua Dikir kaachiel kod ji mamoko kaachiel kod weche motenore kod thieth ma kata kedo gi kute mag ayaki Lenacapavir ma bende oyange boma ma Kisumu kaachiel kod weche mamoko mathoth magi weche ma miyo pek e chenro mar Oimore. Ondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. The Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johanna Ngeno. Johanna Ngeno kod ji mamoko ang'wen manowito ngimagi e masira mar kalapapla oiki kawuono e kar chung'od bura ma Emurua Dikir. Njaa na hata maji, hata saa hii nimeenda pale chemistry hakuna madawa, tumbo inaniuma kwa sababu ya kukunywa maji mbaya. Macho zimeblock, kinyesha hivi zikiblock maji zinaingia kwa nyumba. Hebu niambie usini ugonjwa ndio tutapata. Mapek mamedo chwe gwenge mopogore opogore pacho ka medo kelo midhiero mar oula kendo rocho ngima jopiny. Wamono jogi kati okeni to gibiro ginyiewo lewni, gindikonwa youth to wakwayo podo kaneno ka gindiko youth mang'eny, gimed ndikonwa youth mang'eny maonge tije. Johala kod jodak mabondo ogedo mar udi manengogi oyweyo magiwacho ni osejiwo ohelni kod medo thuolo mag tije. Machiegni Nyakoromogi nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kodwa e chakruok nyaka giko. Ka wachako en ni koth mapek ma chwe kata medo chwe boma ma Nairobi odhiambo ma kawuono okelo midhiero mopogore opogore ne jodak. E kar dak ma South C kod South B pi oula omwomo ma odonjo e udi to ka aora Nairobi pong' momwomo ka chich nitiere ne nyalo bedo ni oywero ji ma kamano bende thoth apeyni e boma ni opong'o pi mag oula gino mokelo rochruok e wuoth ka jopiny muomo pi mondo mi ka giyud ka gidok e udigi. Ikwayo jopiny mondo mi koro med bedo motang' e pi oula kod koth mapek ma medo chwe kuonde mopogore opogore pacho ka. Shopping center hiyo, South Sea Shopping Center, no marubis. Magari yameingia ndani ya maji yaona. So be careful na hii barabara
Mano e chal mar boma ma Nairobi gie sani. Otieno masani koth pod medo chwe gwenge mopogore opogore chuny boma ma Nairobi, ka nyamburko mathoth gin mago ma pi gie sani oumo, kaachiel kod bende keto wuoth bedo matek e gwenge mag Nairobi. Wabiro bedo ka waluwo chal ma kamaendi otieno ni to kod odiochieng' ma kiny. Wach machal kamano moyo nyamburko 800 mag wuoth kod jowuoth matara okwamo e alwora mar Morpus e kaunti ma West Pokot e apaya ma Kitale kochomo Lodwar, to koth mapek ketho apayano. Kamano bende ji mathoth manochopo e liend mane jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno bende nokwamo e yo, kendo rem chopo e liendno kaluwore ni apayano nopong' gi pi oula. Kaka Simfros Okinda lero, koth ma kamano bende nenore e gwenge mopogore opogore nyaka e boma ma Nairobi, gimomiyo moko kuom jodak osechako dar. Kuom seche mayo 38, alwora mar Morpus mantiere kaunti ma Pokot olokore kar dak mar oganda matara to kwamo ka chakre nyoro kaluwore kod koth mapek madhi nyime chwe gwenge mathoth e pacho ka, kendo medo kelo midhiero ne jodak kuonde mopogore. Nyamburko ma kwan ge 800 mag wuoth okwamo e apayani, ka thoth jowuoth mane riko chomo Lodwar osechako ywago kech kod riyo, ka piny ochamogi e wi kaka yore mag wuoth nyalo biro yawore. Wakati hii janga ilitokea na mpaka saa hii barabara haijatengenezwa na tunaumia sana. Njaa na hata maji, hata saa hii nimeenda pale chemistry hakuna madawa, tumbo inaniuma kwa sababu ya kukunywa maji mbaya na hakuna chakula. Na mpaka saa hii bado hatuna tumaini ya kufika mahali tunaenda, kwa sababu inafaa tufike mpaka Lodwar, tuko na biashara huko, inafaa tungesaa fika tufanye. Kaluwore kod achiel kuom joriembo mag safar mabocho, Wonorak manomi tij loso apayani ne ok otimo tich maler, emomiyo pi koro odua apayani. Nimekaa hapa kuanzia jana mpaka leo sijapita. Nimetoka Rwanda, safari ndefu, nimechoka. Kufika hapa mimi nakuta barabara imepasuka. Na hii ni makosa ya Wachina, wanafanya kazi, wamependa shortcut, wamependa vitu rahisi. Maji kama hii huwezi patia njia ndogo mpaka upanue njia kubwa ndio maji ipate njia ya kwenda. Sasa hii wanafanya kazi ya kurudia, na hizi pesa ni pesa zetu, ushuru wetu ndio wanatumia. Wanaharibu pesa zetu bure na wanatutesa. Kwa nini? Komachielo jowuoth matara mane rekdhi e iko mar mane en jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno bende okwamo e ulalo ma Ang'ata Mogor mantiere ward ma Ololu Masani, kaunti ma Narok, toka apayani pi muomo. Nyamburko matin gi dito nenore ka temo muomo pi oula, kama moko temo ka gima kadho, to moko to nenore ka koro kwamo e chuny pi. Kamano bende, mae o anyuola 500 koro dare utegi manitiere kar dak ma ji utogi ni e piny ma Mkuru kwa Ruben, Nairobi, kaluwore kod oula momuomo nyaka e udi. Ka jodak koro ywak na jotelo mag siasa mane giyiero ma giwacho ni sani ojwang'ogi. Ukiangalia venye unaona kuna maji, mtaa kuna drainage, choo zimeblock, hatuna stima, na tuko na MCA na MP. Tunashindwa tulichagua MCA na MP wafanye kazi gani? Hao kazi yao ni kulia one time na hakuna kitu wamefanya ground. Hapa hatuna njia ya kupita. Juzi kuna mtoto alianguka hapa tukamuokoa. Sasa hatuna mahali pa kupita, tuko na shida mingi sana ya maji. Alafu maji inaingia mpaka kwa nyumba. Alafu choo zina block. Sasa huwezi ingia choo. Anatuambia tugoje, tumegoja, tumechoka. Juzi mtoto aliingia hapa karibu akufe. Unaona? Nini si waline, macho zimeblock. Kukinyesha hivi zikiblock, maji zinaingia kwa nyumba. Hebu niambie, usini ugonjwa ndio tutapata? Watoto wetu hata waendi shule. Alafu tuko na MCA. Oula makamano muomo nyaka Ibungu makarura, gimomiyo bath bungu no koro sani olor. Magi timore kinde ma koth mapek medo go gwenge mopogore, ka migawo ma koro chal mar kor lwasi medo jojo piny mondo bed motang' ne pi oula. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mane jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno kod jang'wen moko manowito ngimagi e masira mande kalapapla juma mokalo okowe kargi mogik mar yweyo kawuono, nyasi moyuor kod jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Kithure Kindiki kaachiel kod josiasa mopogore opogore. Ruto chiwo singo mar shillings milion 2 ne familia ka familia mar konyo siro ngimagi. E Finya Kidi nigi mathoth. E kar chung'od bura ma Emurua Dikir kawuono, jatend piny William Ruto, jalupne Kithure Kindiki kod josiasa mamoko
Ochopo ne nyasi mar kowo kar yweyo mogik mane en jaod bura magwenge go Johana Ngeno kod ji ang'wen mamoko moting'o Nick Kosgei, Wycliffe Kiprotich, Robert Keter kod Amos Rotich, duto manowito ngimagi e masira mande kalapapla. Ngeno opar kod minode kaka jal mane jahera mani tho mare koro weyo bugo maduong'. Penzi wangu Johana, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Kwa watoto wetu Cheruto na Chesang, baba yenu aliwapenda sana na kumbukumbu zake zitaendelea kuishi ndani yenu. Na kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana, ulipendwa na utakumbukwa daima. Nick Kosgei, Wycliffe Kiprotich, Robert Keter kod Amos Rotich opar kaka rawere mane tiyo matek kendo mane sulwe familia mekgi. He was our provider, our protector, and our greatest source of strength. His hard work, dedication, selfless sacrifice kept our family going. He was an incredible father, a laughing partner, and a man whose goodness touched so many lives. Our children looked up to him with pride, and every day I saw how proud he was of them. Kaluwore gi jatend piny William Ruto, achiel kuom yore minyalo par godo ahinya Johana Ngeno en bedo ni nokedo matek maneno ni kar chung od bura ma Emurua Dikir oyudore. Johana Ngeno is the reason why Emurua Dikir constituency exists today. Kwa mbinu zote, kujitolea, the sacrifices he made, and everything he did, we are very proud that today we have Emurua Dikir constituency, and Johana Ngeno was the member of parliament that stood out. Ruto bende osingo madhi nyime gi chenro mane mosenino Ngeno nochako mar bero chal ngima jodak ma Emurua Dikir, ahinya to tieko lweny ma Ng'ata Barkoi ma kuom kinde osekelo ywaro kin jodak magwenge go. Talipa hiyo shamba ekari 1,500. Sasa itakuwa shamba yenu pale Ng'ata Barkoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua, kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Kaluwore gi chia mane Ngeno nonyiso mar neno ni chenro mar ute manengo gi oloro chopo kare, Ruto ochiwo chik mar loko nying ute makar dak Mashauri Moyo nyaka Johana Ngeno Housing Estate. I am directing the Ministry of Housing to rename Shauri Moyo Housing Estate to Johana Ngeno Housing Estate in the city of Nairobi. Kwa heshima ya kazi ya ujenzi wa manyumba, Mheshimiwa Ngeno alitoa uongozi wake. Haingewezekana tuweze kutekeleza ile kazi ngumu ambayo tumeweza kutekeleza, hasa ya kupitisha sheria ya Housing Levy Fund, kama sio uongozi wa ndugu yetu Mheshimiwa Ngeno. Singo mamoko gin kaka shillings milion 2 Maruto singo ne anyuola kanyuola kod neno ni wede oyudo chenro mag somo kod tije. Jariem kalapapla no George Were ibiro ik juma manyien. Efinya Kidi, Ramogi TV. Wadhi gwenge ma kadho nam chumbi, duol ma jodong Luo e kaunti ma Kilifi koro dwani duond bura mar ODM otigi thuolo mar romo ma biro man National Delegates Conference ma tieko pogruok makoro nyiedhore kindi giwegi mondo mi giwuoth kanyakla. Magi wacho kinde ni mabende gikoni pogruok ma jotend duond burano bende koro bago jokanyo e kor gwenge gino ma gidwani orakruok go mapiyo ka kinde yiero pod ok ochopo. Jojaoko miwaler. E romono mane okelo kanyakla duol mar jodong Luo e kaunti ma Kilifi, tend duond buch ODM ne okwa mondo mi okaw thuolo mar romo magalamoro mabiro mar NDC e thego lweny mantiere e kindgi mondo mi gimed wuotho kanyakla. Luoro margi en ni uma maduond buch ODM osebedo ode pacho ka kidek dok chien kata lal nono kopo ni ok bi kawo okang' mapiyo mar tieko pogruok masani nyiedhore e kindgi gin giwegi. National delegates mabiro gibigi a common goal for unity maketo joluo kanyachiel.
Wadwa ni joluo wuoth kanyachiel kaka ne gia Sudan ka gibiro magidonje Kenya ka. Kendo ok wadwar pogruok no, wan ok wariw lwedo. Koro ka nitie wach moro amora e ODM, wadwa ni wadonje board base. Ka nitie anything, let's negotiate from within. Oko mar ODM. Mano ero opposition. To wan bende waol. Ok onya bedo ni jaluo ma pile pile bedo kaka ng'onda. Kin jaluo oyanka. Kin jaluo moto. Jomoko bo teme. We are tired, and we want at least unity by yesterday. Jomoko wacho ni gin jolinda inchi, jomoko wacho ni gin linda wananchi. Akwayo ni mondo uduoke pachu chien, mondo ung'e ni miwa tich matek, un jowa ute. Joma wacho ni gin linda inchi, joma linda wananchi, giduto gin jowa, waseng'e kaka jo ODM. Manye uru common ground. Gikoni onagi nyaka to koro bed piny kendo sum paro ewi jago manyalo bedo gi oteku mar telo ne oganda luo bang' tho migosi Raila Odinga, gino ma gikoni nyaka to kawo kinde mana kaka ne otimore ne dhoudi mamoko e pacho ka. To kata bang' tho Moi nokawo higa 25 mondo giyud kingpin. Kikuyu nokawo higa 20 mondo giyud kingpin machielo Kibaki bang' tho Kenyatta. Mane dieri. Onge ng'ama nyalo wuondo wani 2027 ni wan ng'ato. Mano miriambo. Let's settle mondo wa support Ruto. Jakomwa moluor Mama Gladys Wanga en nyako man gi wisdom ahinya, osetelo ne party yo maber, kaachiel gi jakomwa mantie party leader mantie sani Dr. Oburu Oginga ni monde gimanye within the wisdom and time, gikawe time makende mondo gitim soul searching. Kata wabro timo mana wuoyo gi chembe mamoko, to wakwong wawuane kendwa e dalawa kama. Neko machielo gi kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ketie okange mowinjore mar neno ni jo Kenya malwenyo dino negi e pinje maoko duoge pacho ka kaluwore kod luoro mantiere ni lweny no manie kind piny Iran, Israel kod Amerika kidek kawo kinde malach. Ruto, nyithindwa olewe pinje maoko kaluwore gi gorruok mantiere oko, koyie to okonywa mondo nyithindwa oduogi nikech ji ywak kaka wan mine monyuol, ing'eyo ni miyo ema muocho kayo. Ok wawinj maber. Piny ka nigi shida to kata nyithindwa man kocha bende ni kod shida. Lweny orum, nyithiwa kik tho oko kucho chonde, mondo nyithiwa oduoge Kenya ka, mondo kwe obedi, kik mine chandre nikech gas. Gas ema koro nyo wang'iyo godo ka koro maka koth ogoyo oko. Wedewa moko ni kuro, nyithindwa moko ni kuro. Sani koro waneno ka kidhi Middle East, jomoko osedine gi kacha. Sirkal mar piny mar Kenya onego ber mondo wuoye gik machalo kamago mondo yawago ka koko ng'eny to giyud kaka ginyalo duogo dala. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu kawuono sidha yanga yadh geng'o kute mag ayaki michuoyo masani Dionile na Kapavir. Yadhno ma lakteche kod jolony lero ni ibiro mana chuo ng'ato diriyo e higa. Kata kamano joma dhi yudo chanjo no kwamro bed ka ritore ma ok oketo maino e chanjo kende. Millicent Adhiambo miwaler. Chenro no mane osidha yanga e kar yudo thieth ma Lumumba Sub County e boma ma Kisumu noywayo jochiw thieth, jolony kaachiel gi jopiny. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Dr. Gregory Ganda oyango ni ondamo mar sidho tiyo gi Lenacapavir dhi miyo jopiny thuolo mar geng'o gamo kute mag ayaki maonge rochruok moro amora kipimo gi tiyo gi yadh amuonya mar PrEP kata PEP. Kawuono ne wabiro ka timo gik miluongo ni launch yath miluongo ni Lenacapavir. Koro yathni ichuoyo twice in a year, waketo gi hospitande aboro Kisumu ka. Gisamo wantie ni okonego bed ni ng'ato yudo kute mag ayaki ka gigo mag geng'o nitie. Sindan ni koro dhi ber nikech en ichuoyi tidhi. Ok en gima pod iting'o yath. Ewi mano ne gitielo ni bedo ni koro Lenacapavir nitie, ok onyiso ni koro oganda mondo ojwang' yore mamoko ma gisebedo ka gitiyo godo e geng'o kute mag tuoche mamoko kaka nyach kod iye ma ok dwar. Pod walanda ni kondom cha be nyaka pod watiga tien nikech mae to geng'o landruok mag kute mag ayaki. To ok ogeng' tuoche mamoko mag nyaye kendo ok okonyo bende geng'o family planning. Konye wach mar komo nyuol. Bende gikoni kata obedo ni Kisumu osego ondamo mar neno ni kwan joma gamo kute ayaki odok piny, gijiwo oganda kamoting'o nyaka mine mayach mondo owuog oko mar yudo
yadh lenacapavir kaka yor neno ni gimedo thiro landruok kute mag ayaki. Ka ahinya wadwa ni waked kod kute mag ayaki malandre kowuok kuom mine kadhi kuom nyithindo ma wan atamala 6 sani wadwa ni gi yadhni to koro dog piny kabisa. Kineno kapo ni in a risk wakwayo mondo ibi mondo iyud chanjo. Kisumu used to have a very high prevalence of disease. It used to be 20%, around 20%. Right now in Kisumu the prevalence is around 11%. Now the medication affects incidence. You know, incidence talks about new diseases. So if you have new people getting disease, then that's what we are trying to prevent. This is a culmination of many years of research work, innovation, and eventually we are having a product that is going to revolutionize our HIV prevention efforts. Japin manokwongo wuok oko mar yudo lenacapavir e kaunti ni yango ni kaka rawera kwan gi osedhi malo e gamo kute mag ayaki kalure gi pek magiyudo e tiyo gi yedhe mimuonyo. Koro kaka ranyisi ojiwo jowetene mondo wuog oko ochwore yadhno kaka yor duoko piny kwan gi kaka jogo motelo e gamo kute mag ayaki. Wasebet ka wamuonyo yedhe to yath kimuonyo timuonyo pile to chopo kuma koro ibe iol gi muonyo yedhe gi pile, lakini len mobiro ni konyowa malich. King'iyo data mar HIV, youths ema are burdened gi HIV. Koro nawacho ni abed mbele mondo koro encourage other youths be mondo gin be gidonje leni mondo wane kaka wanyalo timo nade wanyalo konyre mondo kute gi kik yudwa. Lenacapavir masani biro yudore kuonde yudo thieth duto e kaunti ma Kisumu. Ogen ni dhi neno ni kwan manyien mag joma nyalo gamo kute ayaki ogen mapiyo kaka yor thiro kwan no nyaka e bwo atamalo 5 e kaunti no kata pacho kama ngima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi e kaunti ma Siaya bang' piny owacho chako gedo mar udi mane ogonyore pacho ka. Jodak e boma ma Bondo onyiso geno margi ni utego biro loko chal mar boma no kendo miye sura manyien gino biro tieko nok mar udi e boma no. Kaka Steve Biko lero, rowere manyocha yudo thuolo mar timo tiegruok mar kata internship e kuonde gedo mar utego okwayo piny owacho mondo oket okenge mowinjore mar miyo tije mongirore bang' tieko tiegruok mar higa achiel. Ondamo manok kiwuok e boma ma Bondo. Inyalo penjori ni koko malich ni en marang'o. Kata kamano, en koko makelo geno karwe kod chenro mar gedo mar udi ma nengogi ogonyore. Kae osebedo kaka kar yuto kod tiegruok ne rowere kendo loko ngimagi. Thuolo masetieko kaendi opogore gi kaka nabiro nikech asebedo in the field to asenwang'o experience matin as far as engineering is concerned. Kaka ung'eyo ni yudo tich e Kenya ka osebedo matek, lakini ne okelwa ka mondo wayud experience. Moko kuom johala e boma ma Bondo bende nyiso mor margi ni gedo mar utego osebero handgi ni mar funde matiyo kae ogeno kuom gi yor chiemo kod chenro mamoko. Wamon jogi katiyo kendi to gibiro ginyiewo lewni, gindikonwa youth to wakwayo pod kaneno ka gindiko youth mang'eny. Gimed ndikonwa youth mang'eny maonge tije mondo joma Siaya kendo jo Bondo ka mondo ti e housing affordable gi. Mondo ka gibiro to giyud pesani to pesani orotate mana i Bondo ka endi kata Siaya kae. Gibiro ginyiewo chiemo, ginyiewo lewni, ginyiewo gimoro amora, pesani dong' nwa mana Bondo kendo dong' nwa mana Siaya ti. Kalure kod manager mochung' ne gedo kae, Andrew Onyango, gedo mar blocks 4 moting'o units 380 nochak dwe mar 11 higa mokalo kendo geni obiro rumo bang' higa achiel gi nus. Manigi 4 blocks. 2 are block A. Alafu 2 begin. One of those 4 blocks. Alafu kindergarten. Area one go matin because it's just 2 acres. So in that 2 acres, one of those 4 blocks we go G+9, in 10 stories. Alafu one kindergarten, one powerhouse, one pump house. Pibe wabo kunyo borehole, mar borehole. E chak higa ni piny owacho nokelo chenro mar tiegruok mar rowere mosetieko sombgi e yore mopogore kata internship e kuonde gero utegi. Chenro no ogen ni owinjore okaw higa achiel kende kendo onge nuoye.
Kata kamano, moko kuom rowere mano yudo thuolono kwayo piny owacho mondo keto kenge mong'ith mar miyo gitije mongirore bang' tieko higa achielno, nimar sani gitiyo ka gin kod kiondko nimar ok ging'eyo gima biro bang'e. Kwayo mara ne ni mondo o continue with the program to mondo ji onwang' thuolo mar bedo e field nikech ji graduate mang'eny lakini nwang'o tich bedo problem. And from excavation to this level where we are doing the structural works, it has been a great progress in our terms. Specifically, if I can talk about us as interns, we've had opportunities to learn. Apart from the skills that we have, Affordable also provides opportunities in terms of social. It's not just economic aspect. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ramogi Tokido report motino record gero nengo udi manengo gi oyue e gwenge mag Bondo wa Kauyo. Nyalo ng'isa ni chal mar apaya chal nadi kama intiere kaponi intiere e chuny boma ma Nairobi kata alwora mare kata kamoro amora ma intie ma koth chwe mondo mi wang'is oganda gibed motang' gi kinde ni ma koth mapek medo chwe gwenge mopogore opogore e Kenya. Ka wadhi e yueyo machuok waduogo kik idhi mabor. Jakor Mugejuang ticha bich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asengo ni chunya nyaroegi. Kakise winjo Nyakora Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pachge chalo. Ngero ni isewinje kanye to usetikode yo machal nade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel ka wariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tuna. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi kete manaka. Koba. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kod mathin man koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chieng. 111 Ngeso kangeso, saa 1:45 otieno. Female genital fistula kata FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula nyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, M-Pesa Foundation, Kachel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 6 dwe mar adek higa mar 2026 Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Mondo ing'e mathoth, ywa tole namba 0722 205 084 kata 0733 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. E seche ma pod wamedo timo ikruok ne Pasaka e kindegi mag tweyo mabende ong'ere kaka Lent, kanisa medo paronwa ni magi gin kinde mag lamo, kinde mag kwero richo, kendo kinde mag loso yiewa obed manyien. Jumapilni e chenro mar Injili Kalo, wang'iyo matut kuom wach Nyasaye mamiyo wabedo machiegni kod Kristo.
kawa bolore, kawa chiwore, kendo kawa hero jowetewa. Tudri kodwa kawa wuotho wuodhni mar yie kanyakla, kendo kawa ikore ne mor mar Pasaka, Jumapil e chenro mar Injili Kalo e Ramogi TV. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate punjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Jolupo e dho wath ma Nyali County ma Mombasa ochwalo ywak kaluwore gi bath meli moro mane ojwang' e alworano. Gino magikoni orocho alwora mar nam kendo duoko chien kwan mar rech e alworano. Gikoni alworano sani orochore nikech modhi mane opukore kanyo kaachiel kod nyal ma bende koro keto ngima jolupo e andaki. George Aokomeoler. Jolupo e dho wath ma Nyali Mombasa ne jobago ng'anyo mamuol mar sundo jogo makedo ne weche mag alwora mondo mi okaw okang' mowinjore kaluwore kod jweng'o mar bath meli moro midendo ni Barge machiegni gi wadhno. Gikoni bedo mare kanyo oserocho lwasi mar nam kendo duoko chien kwan mar rech magisebedo ka giyudo. Hapa wavuvi wameathirika na huu tunaokuwa nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eneo hili hatupati samaki kabisa, samaki wamepotea, wavuvi wanahangaika. Sisi tulikuwa tukipata mapato makubwa kuhusu eneo hili, lakini sasa kutoka lilipoanza kukatwa hili dude, mapato yetu yanakuwa chini. Tumeathirika sana kuhusu hili dude. Hili dude linamwaga kutu nyingi sana. Kitambo tulikuwa tukiingia tupata kilo 10, kilo 20. Sasa hivi tukiingia tunapata kilo 2, kilo 1, hata sangine hatupati kabisa. Limetufika kooni kwa sababu yake. Hii imeharibu mazingara makubwa kabisa upande huo. Manake ni kitu kiko pale mahala pamoja, lakini ile nyanja zinazotoka zinakwenda sehemu, ukienda hata kama maili moja kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa nyuma, upande wa mbele, utakuta mazingara yameharibika. Samaki wanapatikana ndio kama hao, wadogo kama hivi, na kwa tunapima urefu wa samaki, tunapima kilo ya samaki. Sasa naona samaki futi kama 16, kilo zenyewe ni gramu kama 100, na kitambo samaki moja anaweza enda mpaka kilo 3, kilo 5. Huyo ni mvuvi amepata samaki aina hizo. Ne bende ginyiso luoro mar gamo tuoche mopogore, to chutho ni mar nitiere modhi magikoni ne opukore e alworano e kinde manitem gol mwandu mane omoko e iye kanyo. Haya maeneo ya uvuvi yameharibiwa. Na tayari tumeshafanya utafiti tukapata kwamba baji hii ilikuwa imebeba baadhi ya matingatinga pale ndani yakiwa na mafuta. Mafuta hayo yamemwagika katika maeneo ya uvuvi, na haya mafuta mpaka kufikia sasa wazamiaji wetu ambao ni wanachama wetu chini ya hii idara wamekwisha kupata madhara ya ngozi. Hili dude limemwaga kutu, mafuta, yani tumeathirika sana wavuvi wa hapa. Kwa ajili mimi ni mchuuzi wa hapa, sometimes unaweza chukua samaki umeenda nao, ukikata ndani unapata samaki amemeza kutu. Hiyo samaki ukichoma inaadhiri. Samaki anaotoa anatumia miwani. Miwani hii na hii snoki. Hii snoki akipumua anatoa maji. Yale maji yameshika kutu. Kuna mingine anatoka, mingine yanapita bahati mbaya anameza. Ile kutu ikiingia ndani ya mwili wake inasababisha ugonjwa wa kansa. Ywak margi marte mochwalo ng'ur e apisi mowinjore gikoni osegore e Luanda. Tambo mvuvi kama huyu akiingia ndani ya maji ni jisaji moja mpaka jisaji 1.5, anatoka na kilo 10 mpaka kilo 30. Kijana kama huyu mdogo kwenye miaka 20 amepata kilo kama hii moja. Je, kesho na kesho kutwa akiingia vichochoroni kwa tatu mapanga, tutamlaumu nani? Maana ameamua kujitolea kupata kipato chake cha halali na kuangalia familia yake, na ana wadogo zake ambao anawaangalia yeye. Mpaka kufikia sasa baji hii kuna mtu ameletwa hapa ili eneo kukata chuma. Hii chuma mpaka kufikia sasa ina kutu ambazo kwamba zimetapakaa katika hilo eneo. Kwa hivyo sisi tunakuja hapa kuhakikisha kwamba tunataka serikali chini ya wizara ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho ahakikishe haki inapatikana kupitia
watu ambao kwamba wanafanya kazi katika eneo hili la Nyali. Bajno ikoni apaka nogoyo magikone tonodhiomo kelwanda mantiere ebwonam. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bor mar kuonde thieth nok mar jolony e kuonde thieth kaachiel kod leo mag chudo ne nyamrerwa gin mokum gigo mokum nyamrerwa e kaunti ma Migori. Wacho ni pod miyo moko kuom mine mapek konyore oko makar thieth. Kuom mano migawo mar thieth e kaunti no wacho ni giketo kenge mag jiwo nyamrerwa mar konyo rito ngima mine ma konyore. Jo Juma nigi ler. Kaunti ma Migori pod achiel kuom kaunti za 15 e piny Kenya mangima makwan mine mapek ma pod wito ngimagi kinde mag nyuol pod nitie malo kaluwore kod lipot. E ng'wech mar duoko piny thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori, migawo mar thieth oseketo nyamrerwa e okang' manyime e duoko piny thogegi mag mine. Magi mine ma yach wan gi CHPs 3000 e gweng' ka gweng' gitimo mapping kendo moro ka moro ng'eyo ni gweng'ni miyo ma yach en ma mine ma yach gi man gi high risks ma samoro nyuol gi nyalo bedo mapek gi capture gi kendo gi encourage gi mondo gidhi e ANC clinics. Kata kamano nyamrerwa gi mabende koro te migawo mar thieth e kaunti ma Migori odagi mondo koro kik wuo kodwa yuago midhieche mathoth mabende giwacho ni osebedo ka koro kelo thoge mag mine e kor gwenge. Moko kuom gigo eko magiyuago ni koro pod kelo thoge mag mine gin moting'o bor mar osiptende mamoko kuomgi onge kata kod ler e seche mag otieno, nok mar lakteche mantie kod lony makare kaachiel kod mamoko. Giwacho ni maos moko mine mapek nyuol oko mar osiptende e kaunti ma Migori gino ma itudo kod thoge mag mine mapek. Wacho ni less than 10% of all the pregnant mothers nyalo nyuol dala mana kopoyogi but not intentionally. Rate nyaka odhiambo ok gitigo tieno. Then in charges mag these dispensaries odak machiegni maka nitie any emergency to gibedo reached out to nikech kuonde mag thieth mag dispensaries gi nitie jorit mantie maka miyo madwa konyore ochopo e dispensary gotieno to the in charges gi iluongo to konyo mine madwa deliver gi. Health centers to tier 24 hours kata sub county hospitals. Ten migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni moko kuom midhieche koro gikedo godo mar duoko piny thoge mag mine e kaunti ma Migori. Facilities moko onge stima but nitie moko man gi solar. Ka solar onge to wan gi alternative lightning, wan nyaka gi lamps. I hope you understand. Wan gi taya manual mitiyo godo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi wanye tend kaunti ma Migori dhi nyime kod keto yore mag duoko piny nok mar jolony e osiptende duto e kaunti ma Migori kod keto midhiech mamoko kaka yo achiel mar duoko piny thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori. It's a challenge. This is something man we inherit and we are continuing to replenish this through recruitment. Recruitment moko kelo on contract. Kormano is still a challenge. Nyamrerwa e kaunti ma Migori gisebedo ka gitemo mane mine koro nyuolo osiptende. Kata kamano midhieche moting'o leo mar chudo bende koro osebedo ka go chunygi piny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ndoto Zetu Project ochiwo kombe kata lockers maromo 55 ne jopuonjre skunde primar ma Muslim ma yudore sub-county ma Suna East. Kombe gi mochiw dhi duoko piny nok mar kombe mosebedo kathiro chenro mag somo e skund primar ma Muslim. Japuonj maduong' mar skund primar ma Muslim Dennis Onywera wacho ni kwan jopuonjre skuno osebedo ka medore ka kombe ma gibetie to nok gino mosebedo ka kelo pek e weche mag somo. Naitwa Roni. Lokas gi okonyo skul kabisa nikech chakre higa 2023 nyaka sani
nyithindo osemedore kawuok e 387 nyaka 700 gi wiye. Tiende ni nyithindo ne chandore kuonde ma gibede, kata kane wan gi kuonde ma gibede to ne gidiyore. Safaricom Foundation okonyowa kendo wayudo lokas masani endi wach manye nyithindo koth goyo gi buge koting'e ng'egi waduoko piny. Mokelgi dhi konyo skul kama duong' kich chien kae nyithindo ne diyore kom, but kwayudo ma to dhi miwa wabedo gi thuolo to dhi konyo nyithindogi somo kendo dhi konyo nyithindogi dhi bedo gi weche maber e weche mag somo. Deal gi 3 major things. Achiel mwa deal go is education. Education, wachakwa deal gi economic empowerment, wachakwa deal gi health. Koro iye kanwa yudo ni this is our budget for handing over of lockers. Ema nyalo fit a program ma wan godo mar 500 kaduogo piny. Ekoromo gi tok lipot mar konyo skunde ahinya to motimore gwenge mag Migori. Wakao yo kaduogo pod wantiere kod mathoth par ni sigana mar gin kanye wan godo. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford Kibet anakwenda, Marcus Rashford Kibet anapiga kule, cross ndani. Anajiita Rasmus Oldham Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansintos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Nikurudishia nini Bwana kwa ukarimu wako wote. Wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. En odiochieng' mar mine. Arwako uni happy Sabbath. Kendo chung' motegno e hera mar Nyasaye. Muma wacho maber mali chunga gi nying Nyasaye ni yie mari osekuoyi. Injili ngima, sabato ka sabato, mana e Ramogi TV. Kwa ukarimu wako wote. Machiegni nyakwa Ramogi penji kano nyalo nyisa kaka kuma intiere chal nikech koth pod medo chwe gwenge mopogore opogore. Nyalo na ote machuok e namba mar 3:6 nono bedo gi thuolo mar somo nikech ji mathoth pod yangore ni okwamo e wang' apaya mopogore opogore. Ahinya to chuny boma ni ma Nairobi kaluwore kod koth mapek ma medo chwe, wang' apaya buora, pi opong'o, nyamburko moko pi oimo, kendo ganda pod ok oyudo thuolo mar chopo mier manuwuok e tich kata manie chendo mopogore opogore. Nyalo na ote namba mar 3:6 nono kata ka intiere gweng' moro amora ma koth chwe chal nade. Kopogore gi mano wadonjo weche mag sigana mana kaka tich abich wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono amenyo ni jaod bura machon ma Kasipul Kabondo Peter Otieno Owidi. Owidi no yangore kaka dongruok mar gero sikunde kod siro ganda Homa Bay e kidienje buora.
Jata chenro ni Walter Nyambaga nogo kode sigana winjane. E boma maduong' Muyugis e kaunti ma Homa Bay e gwenge mag Nyaera, wayudo mbaka kod mama Karen Aoko Widi mondo wayud mbaka mar jaod bura machon ma Kasipul Kabondo Peter Otieno Owidi nosomo kune. Kochako primary somo Kutieno ka Kutieno Primary School, mana ni Bathwaka, a Catholic school because he was a Catholic. From there, Odi Rapogi, which is Rapogi High School. Even in Rapogi, he made a history. By the time Mutimo Form 4, he was the best in East Africa in geography. Form 5 and 6 in Strathmore. Yeah, Strathmore College. Mutimo Mutiekwe Odio University doing engineering. Yeah, then Nairobi University. Mutimo engineering, civil engineering. Wede kaka Midusa Mangula nochako tije kod odieche kaka Howard Humphrey kapok ochako mare owuon. Otiyo gi Shell and BP emochako godo as an engineer. Otiyo gi ng'ato ni Semo, he was a lawyer person. Gi msungu moro ni tugo ni Howard Humphrey. Those are engineers companies. Koro kwae to chako mare manelo technical systems. Wede kaka ng'at makoro umbene chakonya nochako nyiso era mare ne oganda. Adiera mar wach, from the time he was a young man, ok ni nyami chiemo ka en ng'ata chiel. Nyaka nobed jari adek kata jang'wen. Whether ndalo mane pod onge kabisa, nyaka koro bedo godo. To ere kaka ne ochako loso familia mare bang' nyong'o Karen Aoko kod kisera magikendore. Within the period mirito, kapok gidonje manopuonjowa school miluongo ni Dudi Girls. Nyasaye nomiyago. I've never regretted knowing him. Wede nochako siasa mare nade. Nonego law by 1990s. Ema nonego law, but what happened? Joluo nokdwa kanu. The party. People were crying. Wacho ni titimori nade. What is the problem? Please, ye yamodi donji mae sano na NDP. To wacho ni winjore ne onego bed mane kanu. To wacho ni no, the party kao ng'ato from here to the parliament and NDP. Koro miyo nyaka idonje, maka kidonje to we are leaving you. Mama Karen koni loch mare ne chal kagima auka ne owanyo witado kendo dhano nomor aduwa. Koro no en development maka mora nitie nyaka ura moro mane nego ji kabisa kin Nyakach gi Kabondo. Mana sani njia noloso. Okoni dongruok mar Peter Owidi ne loso ne wuon kapok wacho wuok e dhoge. Nekech already nen gima is some things are tangible, gik mineno motim. Ok ne in gi policy to onge gimitimo. We want action. People like gimoneno. Kimako kata ka en widows ni mako to do something mineno. Kata ka en schools, do something ma jopuonjo ng'eite. Koro jopuonj ne wa with him. Okoni chunye ne nie gero sikunde to kod dongo somo mag rawere. Gimano yuaya ahinya was he liked development. To neno ni nyithindo nitiere makidhi school tiyudo nyathi ok nya chul fees, ok ginya bedo exposed. To school no, for example, there was one mano of the Kosele primary. One of the few manyalo wacho maber. Okawo nyithindo go from the time to miyo jogo train nyithindo go mowatero gi nyaka Nairobi. Magi wir nyaka national level. Chulo school fees ne nyithindo nyaka secondary schools, nyithindo manitimo maber. Embaka wach duond bura thinyore ni ne en jal mane odonjo e ODM achien bang' jwang'o duond bura nogo mar KANU. Aise ne go kwano maler mondo ing'e ni from Luoland to parliament, the vehicle that is going by then was what? ODM. Mane mtoka matero ji parliament. And so you have to do something. You must be in that vehicle. Otemo kenono donje karuta and say you are going to waste time. If not, we are not going to support you now. Kata no kadhi support. Kata kamano, Wede notayo doho mare kod rieko matut. Kendo no ero nyithinde pata gi dhot.
he knew how to manage his polygamy. Kendo dong'eyo ni ng'ama duong' onego mi kare. Koro momiyo it became easy for him. Nikech wan be koro wa support kabisa. Gimoro amora motimo as we were three. Tudruok mare kod Opollo okoni ne gima nene kare. Nimar nogero kanise buora. To kanise to donge gi ni mai kanisa ne. To monoero moloyo ne Catholic because he was a Catholic from the beginning. Kata joro kata jok mage. Anybody manobiro for any help. Mama Karen wacho ni ne oyiero mar weyo puonj kaka japuonj kaka min jaod bura ne nyako kaw ting' makamano. Japuonj atiya matin taweyo. And gima koro ne konya ni after koko nasebiro kama sewe tich. Now I was doing farming. Why? Ok ne donde dala jatelo bito chiemo onge. Kech welo nosiko ka. Ni when you farm, kikiwe ma in dhako to kokidhi iomo chiemo e chiro. Yes, no miya pesa ne mondo ang'iew go band chiro, but I decided to, kech wan gi land maduong', mondo I do farming. Kata kamano, tho ma ok yieng' nokawe apoya, kendo noweyo fuok e familia, to kotelo ma Kasipul Kabondo. In fact, ji mang'eny manolime. Mago nolime, but even the president, Masanini, came here. William Ruto. Mago are his friends. Banelime nyakaka. Ji no ere mang'eny. All the members, kada mana sama koro nindo, this homestead has really changed many people. Because, it was a great shake. Very, very. In fact, they wondered what they are going to do. And Nekeche, first of all, ingeno dhi for 3 years kende. Koka negi chako winjo mit marango. Matende. To kagikni to Nyasaye okawe. Koro ne en wach was a whole. Sani, familia mare geto chopo lek mare e Kenya ka to kod pinje ma oko. Inji Dominity you were uchian. Ginyiri 1 2 6 be. 6. Wude madune ma Cyrus is in South Africa. Nyare maluwe mana wache mantie kanyo cha. Is the Register of High Court. He's a lawyer. Ang'en dekoro en more than an MP. Mana ng'eyo. Nyakwara Mogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom tulni duto ne en Walter Nyambaga Wood Koweru. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Tim mar Harambee Stars oduogo e pacho ka kawuono ka giwuok Ivory Coast. Tim no obedo gi tuke ariyo mag osiep kendo nonego gidhi e piny Ufaransa ne tuke mamoko. Kar kamano wuoth ma Ufaransa ng'adore bang' riwruok mar adhula e Afrika CAF lando ni tuke mag WAFCON koro chwal nyime nyaka dwe mar 7. Stars ne winjore odhi ochung' ne Kenya e tuke mag laro simbo mar mine a Afrika WAFCON chakre tarik 17 dweni. Kar kamano koro dhi chuno ni mondo gihunj kambi nyaka kinde ma tukego biro bedo ka kayo machiegni. Bengi ma KCB odhi alayanga nyamburko kido mar Ford Fiesta R2 ma ibiro tiyogo gi dereba mar KCB Tinashe Gatimu e piem mar World Rally Championship madhi timore Naivasha e kind tarik 12 kod 15 manodweni. Mari no kang ma bengi no kawo ma dhi alo jok mamine modonje piem mag Safari Rally. Gatimu ma ikinde mokalo notiyo gi nyamburko kido mar Subaru Impreza biro konyore gi min mare Caroline Gatimu kaka jalup dereba. Kamano en gima nyien e piem mag Safari Rally. Jatije ma ochung'ne uso kambi ma KCB Rosalinda Gichuro wacho ni gineno kaka bengi mondo mi gisiti Nashe gi min mare kaka ranyisi ma jiwo jok ma mine mondo mi odonje piem mag Safari Rally. The shift in
the shift from the Subaru GC8 to the Ford Fiesta is a move in the right direction. The Ford Fiesta first of all, it's a sequential, so it's different from the H pattern. You pull to gear up, push to gear down, and it's also a more powerful car, even if it's a two-wheel drive, but it's still a good car because you don't rely on the four-wheel drive torque that you normally get. KCB has always been about motorsport. We have been actively making a contribution to motorsport development for the last 2 decades. In the last 6 years, we have been the official financial partner of the WRC. And for us, it is part of our DNA. We're all about sports and investing in sports. Today is particularly exciting because Tinashe and Carol Gatimu represent one of 5 regional drivers that KCB is sponsoring. Ng'isi kanya kwa Ramogi mondo mi yorna ote ka otenore kod weche mag koth. Ne wantiere kod wendo monego wabed godo kawuono e weche mag piem mar riembo ndigni. Kata kamano, chal mar wuoth e boma Nairobi otamo wendo wachopo e studio. Asingo ni kamano ni juma tich abich mano juma manyien wabedo gi thuolo mar bedo kode mondo mi ogo mbaka e weche mag piem mar ndigni. Ang'eyo ni ji mathoth nigi ndiga magin go deudi, kata kamano ndiga gisekawo giseng'awo ok gimed riembo. Wada gomba kanto piem mandigni chal nade to riembo ndiga konyo dend ng'ato nang'o. Omiyo wendo wano wabiro godo chieng' tich abich juma manyien ka Nyasaye oyie kaluwore ndi chieng' ma kawuono koth mapek omono ji mathoth bedo kod wuoth. Ma kaka chal nitiere e gwenge mopogore opogore Nairobi gotieno masani. Aneno ka thoth ji ma bende nitiere e mbui yango kanyo ni wang' apaya mathoth e boma Nairobi. Pi opong', nyamburko ok nyal sudo, joma tiyo gi apiko. Kendo moko nyamburko pi oimo e wang' apaya moko mopogore opogore. Ka bende moko koro ok nyal kadho. King'iyo kanyo picha no, ji mamoko mane nitiere matatu wa bende pi opong'o. Ne ochuno mondo mi ne oresre ka gimako lwetgi ka giwuok e matatu mano chal ma bende nitiere achiel kuom wang' apaya mantiere Mombasa Road. Mano chuny boma ma Nairobi. No chuno gi mondo mi gimak lwetgi mano ni ji duto ng'ado pi ma pi ok oywero. King'iyo kanyo nyamburko moko pi oimo nyaka malo kendo koro ok nyal sudo kata ringo nikech ndara ok nen makare. Neno ka jago moro bende ne ondiko kanyo no ng'eyo go abal kowuok e nyamburko no kendo yudo resruok. Mago moko pichni ma wayudo odhiambo masani kata otieno masani ka luwore kod koth mapek mamedo chwe gwenge mopogore opogore. Mago pichni mag chuny boma Nairobi. King'iyo kanyo mbui jogo mantiere wang' apaya mopogore opogore Thika Road, jogo mantiere Jogoo Road, mana kasomo moko kuom ote ma aseneno nyaka gi lak sechegi ma otenore kod mano. Ji mopogore opogore medo oro otegi kaendi. Kendo abiro bedo kasomo gi mondo mi anyisu ni to chal nadi e chuny boma ma Nairobi gi otieno masani kaluwore kod pichni ma wayudo. King'iyo kanyo en nyamburko ma bende temo manyo yore. Gimabor king'iyo kacha nyamburko chung'e wang' apaya kendo koth opong' pi mar ohula opong'o ndara. Adama nasomo ni moko mote ma aseno nyaka gi sani. Nitiere kaendi ng'ato mawacho ni Mbagathi Road pi opong'. Kendo nitiere pi ma donjore kidonjo Riara University. Wacho ni pi ma bende wuok e Thika Road chiegni riwore gi moko mantiere Kasarani. Nitiere wacho ni pi opong' Lusaka Road machiegni kod DT Dobi. Mano mokuom kuonde ma pi opong' e chuny boma ma Nairobi. Kendo ng'ato wacho kanyo ni nitiere pi mantiere Ronald Ngala. Kendo nitiere jam mantiere Thika Road. Then nitiere kowuok Kariako kochomo Pangani. Bende pi nitiere kanyo. Mago pichni ma bende wabiro ng'iyo kanyo mantiere Yaya Center. Mano machiegni gi apisi wa kaendi. Mago bende pi opong'. Yaya Center king'iyo kanyo pichni ma chopo gi e sani. Mano pi ma bende opong' wang' apaya. Kendo dhano temo manyo yore gi kaka gi medo sudo. Ka ing'iyo kanyo gin pichni mag pi ma bende opong' wang' apaya mopogore opogore chuny boma. Koth osebedo ka chwe. Koth mochako chwe odhiambo kar sa 11 nyaka sani en sa 3 madhe mana sa 4 mar otieno.
koth pod medo chwe kuonde mopogore opogore. Mago pichni mag Air Center mano chuny boma ma Nairobi. Ondao machuok mawuok mane apisi kama wantiere ni. Kama kuomote mayudo kowuok Kariakoo nyaka Pangani wacho ni en swimming pool. Jogo manigi mtokni mane piny kik utemo wuotho. Nitiere Jogoo Road bende matudore kod Mumias. Bende nitimo Mumias Road nitiere pi kanyo. Nitiere Matangi Junction. Wacho ni pi opong' jomoko luongo ni Ocean, ok en kata pi, koro en Ocean. Uhuru Highway nitiere kod pi mopong'. Saloon Cars mathoth gin mago ma pi oimo. River Parkland First Avenue bende pi opong'o. Naivasha Road nitiere pi ma bende opong', wacho Naivasha Road River. Bunyala Road bende ayudo ote kaendi nitiere kod pi mopong'. Iwacho ni Parklands olokore nam, kata kamano rech onge, gimopogore kamano. Nitiere Ngong Road ma tudore kod Kang'ethe Road. Iwacho ni Joseph Kang'ethe nitiere pi mopong'. Nitiere river mopong'o Isili kochomo Juja Road. To gwenge moko mag Kibra bende yango na kani pi opong' kendo molo. King'iyo pichni mawuok e wang' jowi mari kanyo gin pichni mwayudo kotenore kod pi to kod chal mar wang' apaya mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi. Omiyo kitiyo kod wang' apaya yie ibed motang'. Thoth nyamburko kosesudo e kinde no duto. Nitiere nyamburko ma king'iyo kanyo mopogore opogore mochung' e pigego. Nitiere Lang'ata River machiegni kod Timol Roundabout. Mago gin moko pichni mechopo kaendi ji obet e wi nyamburko kaluwore kod pi mopong'o wang' apaya mopogore opogore. En midhiero ma bende nitiere chuny boma ma Nairobi otieno ma sani. Wakwayo mondo mi jogo matiyo kod wang' apaya kapo ni ok inen maler kata ok ing'eyo wang' apaya to kik isudi nikech nyalo yudo masira mopogore opogore. Bugo masani pi opong'o ok nen makare wang' apaya mopogore opogore ma nyalo bedo ni nitiere kod bugni ma kokiyango makare to inyalo chungo nyamburko mondo mi ibed ni ok yudo lal kata masira gi kinde ni makoth medo chwe gwenge mopogore opogore. Koth ma kama endi nyakwaramogi mana ka ayango ni kanyo ne wantiere kod ote ma bende ne nitiere kaendi kowuok kuom jogo mochung' ne weche ma giluongo ni Kenya Meteorological Department. Iwacho ni koth mapek biro medo chwe nyaka tarik 9 dwe ni. Iwacho kanyo ni nyaka gi sani pi biro medo koth biro medo chwe gwenge mag Westlands, Dagoreti, Roysambu, Kibra, Embakasi, Makadara, Kamkunji, Lang'ata, Kasarani to kod Mathare. County ma Kiambu nitiere gwenge mag Gatundu North gi South, Thika Town, Juja, Ruiru, Limuru, Kikuyu, Githunguri, Kiambu. Mago kuonde ma koth biro bedo mathoth. Kajiado North nitiere kuonde ma koth biro bedo. County ma Machakos bende biro bedo gi koth e kuonde ma opogore opogore. Ma en koth ma biro dhi nyime nyakwaramogi nyaka tarik 9 mar dwe ni. Kauno wane tarik 6, koro tarik 7, tarik 8, tarik 9 nyaka chieng' wuok tich. Omiyo kin ng'at ma wuok e ot iting' gigo manyalo konyi geng'o koth. Kin jalo matiyo gi nyamburko ing'eni wang' apaya nyalo biro pong' kod pi. Ka en jago no bendo dak kuonde mane piny inyalo bedo thuolo mar mondo mi dar nikech moko kuom kuonde mineno kanyo pi osepong'o ute kendo ketho mwandu. Bende report nitiere ni bende county ma Migori boma ma Migori iwacho ni olalo maduong' ma kuno en makoro bende opong' pi osemuomo kendo pong'o gwenge ma opogore opogore. Mago gin report moyudo gi e kinde ni kendo wakwayo ni mondo mi yie ibed motang' ka itiyo kod wang' apaya gi e kinde ni. Bende nitiere weche mopogore opogore motenore kod gigo mantiere wang' apaya manyalo lwar kaka yiende, udi. Wabedo kwani mondo ji obed motang' gi e kinde ni. Kendo ng'ato penja kaendi kana podo ni kayaye machal kamano. Bende nyalo bedo ni odonjo kuonde mamoko ma bende oganda bedo ohero ywe kata kamano gin weche mopogore opogore ma wuotho kendo choponwa gi e sechegi. Mamoko bende ayudo ote kaendi gin Oguda Sankara ka Yesu wacho ni oimore wuod Sembwa ma Oguda Sankara ka Yesu awinji kan seme Makalda Migori County. Aora Migori obwogowa nyaka ne nyuola pok aneno ka aora ni opong' ma kalo kiewo modonjo e streets gi dukni. Johala owito omenda bura mago millions kaluwore kode. Obedo gi thuolo mar mondo mang'ene mana katieko nyakwara magada mang'iyo ote moko ma bende osom moor kama tindo tindo ka watieko mondo moa ka jogo moseoro ote gi
nitiere jok ma wacho na kaendi ni koth chwero kamano. Ng'ato nitiere kaendi maluongore ni Amimo owacho ni Emmanuel Oimore en gima lit ni wan gi jotelo ma muomore mana seche ma masiro chopo to ok manyalo paro yore mag geng'o masira. Sani koro ibiro neno ka giwacho ni weche floods to ndalo mane chieng' rieny to ne gidich mana gi siasa mar ni wan e sirikal to wan bende wakwedo sirikal wahinyore. Ng'ato nitiere kaendi maber luongore ni Eric Okeo Kizito wacho ni Ochieng' Emmanuel gima mako dhoga ni gigi osebedo ga katimore en ang'o momiyo piny owacho pod okawo thuolo mar yawo thoth kuonde mag thoro dinore to kod kuonde ma pi kadhe boma ni ma Nairobi. Sani ng'ato ok nyal kata nindo nikech koth chwe ikia seche ma pi bro muomore kata donjo e odi. Gin ote mopogore opogore kanyo. Erokamano ng'at ma bende luongore kae ni Desma wacho ni Ochieng' Emmanuel en gima rach e gwengewa ma South Sika wayaw dhoot kendo wantiere gi ndo gi besen watuomo pi ka wapuko oko autek wan gi geno ni koth bro dok piny. Nitiere ng'at ma bende luongore kaendi ni Kevin Odhiambo Ochieng' Emmanuel gwenge mag Thika Road sani ji te wuotho kendo wuoth bro bedo mabor otieno masani nikech koth kendo yo opong'. Aeto ng'ato luongore kaendi ni Odhiambo Joseph wan e chuny boma ma Nairobi chakre saa 11 mtokni ok sudi ndara ok nen koth medo chwe ji okwamo e chuny boma ma Nairobi bro bedo matek otieno ma kawuono. Gino temo pogore nyakwaramogi thuolen mari mar mondo mi yie ibed motang' kata kitiyo kod wang' apaya otieno masani ka ok inyal sudo to inyalo bedo kama intie nyaka pi bidog piny aka mondo imany thuolo mar dhi ot. Ka ni ng'atno mantiere kuonde ma pi thoro pong'oe okwayo mondo mi inyalo sudo kama oting'ore mathin ne jogo moyudo masira kod midhiero kaluwore kod koth mapek mamedo chwe wago mos. Ne jogo mantiere kod chenro mag reso ji kata manyalo konyo gi otieno ni matiyo sirikande mopogore opogore watem mondo mi wares jopiny nikech koth mapek pod biro medo chwe kaluwore kod jogo makoro chal mar kor lwasi en ni koth biro medo chwe nyaka chieng' wuok tich. Omiyo kiwuok e ot to ne ni ting'o gigo mabiro konyi bedo makare e kinde adek kata ndalo adek molandi ni koth mapek biro medo chwe gwenge mopogore opogore. Mano mokelo e giko mar miweche manyien e chenro mar Oimore otieno ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa ne en Belinda Phillips. Ubed gotieno mokwe kendo ubed motang' nyaka odiochieng' machielo.